Nyakora moge juang oyawre kino machini wantiere karka chenro maramba ka oromo chakora yanga sani to yana mar mondo miateri achiel kachiel nyaka romo no mokelo kanyakla jokanyo ma ochune weche mag yiero pachoka tainya IBC ka girango ripod yiero madundo wawinyane kaka uloso sani. Incidences of assault and vandalism, voter bribery and impersonation. We cannot bury our heads in the sand. These things happened, and something must be done about them. Interference by organized groups. We've spoken about that issue of mobilization of goons. And for this by-election, I don't know whether it will happen in the general election. We witnessed some people called super agents. We need to find a dictionary definition of super agents, what these super agents are. Yeah, we had super agents. Most of them were sitting members of parliament or senior politicians in opposition. And the challenge around these super agents business is that when these people show up in a small polling station in Nyansiongo, Kerenyo, or something, they overrun the polling station because they will come in accompanied by their so-called supporters, who is another category of super agents, but they are not the face of it. And we saw that had a very disruptive impact on the manner in which the polling was progressing. Because we opened our polling stations early in the morning at 6. By around 10, 11, when these super agents show up with their bunch of supporters, making noise and all that show of might and strength, then it disrupts the manner in which the peace around our polling station. So that's one of the things that we witnessed, and something must be done about it if this phenomenon will exist beyond the by-elections. So in terms of our successes, we would like to extend our gratitude to Parliament and the National Treasury for giving us budget for the by-election, specifically. For 2027, that is still a matter that is pending. We hope they will extend the same spirit and commitment to funding the next general election on time, so that then, learning from this experience of the by-election, with adequate resources, early disbursements, we are able to procure our materials, we're able to recruit our staff, we're able to train them, and we're able to set up the polling stations. We also, of course, I talked about smooth candidate registration process. Ballot. I think for the first time in the history of this country, we saw ballot papers arriving and the manner in which it was being handled from the Jomo Kenyatta cargo terminal all the way to the security, to a very secure warehouse. And then from there, we deployed almost immediately without waste of time, because they arrived, the last arrived on Wednesday. By Thursday, already they were moving out to the respective polling areas, and all that accompanied by the media, the agents, and all that. So we'll continue to perfect that to ensure that transparency, so that even when some people are making allegations that Chairman IBC is staffing ballot somewhere, I mean, I think the media and the people just looked at these people like, are you kidding us, you know? Are you joking? Because the same pellets are seated right there in front of the same person making those allegations. So instead of him waiting for that to be opened, then he makes these wild allegations. And I think there will be such things in future, but you will help us as a media and as responsible citizens to dispel any kind of disinformation around that. Kim's kit, technology works. So please support us as we improve on technology to make sure things are efficient and transparent. The portal, public portal, is actually supposed to be for transparency and verifiability. I know there's a debate going on
around this National Tallying Center and all that and all that. And we have some cases that have gone to court. No problem. We welcome any step, any litigation that is aimed at improving things. If what we have is not sufficient enough, and there is something we can tweak, we can improve, this IBC welcomes that. So, with time, I would really request our civil society, the political parties, to train, to educate Kenyans on the importance of that results portal. When we upload the form from that polling stations, already signed by our presiding officer, your own political party agents or your independent candidate agent, and confirmed results are uploaded to the public portal. It's supposed to be a mechanism. You check the original form against what is in the portal so that we ensure the results can be verified and it is a true reflection of the original. So make use of that. So, of course, as I conclude, we had challenges around voter apathy. Yes, mnajua. So we need to ask ourselves as Kenyans, IBC ndio shida ama iko shida malingine? Because the problem with this country, everything IBC. Even where political parties and their candidates scare the voters, then they blame IBC. Even where sometimes we in the media also hit IBC so hard and make it look so bad, and citizens stay away from that bad IBC, then you still come and blame the same IBC. So we need as Kenyans to think and reflect about what are we doing to democracy in our country. Are we building that democracy, or are we directly or indirectly undermining that democracy by whatever we say, whatever we do, and how we act? So voter apathy is a big problem, and it did not start with these by-elections. Those of you who have been in this field long enough know. 2017, the voter turnout was 78.9%. 2022, the figures came down to 64.4%. So in percentage terms, a 10% gap translates to almost, if you do 22 million voters, that's how many? That's over 2 million. And mainly young people. They did not show up. Why? We need to ask ourselves. Kama ni IBC ndio ilikuwa pia responsible, mtasema tu. But there is a problem in this country with voter apathy. Then attempts by political actors to influence election officials. Tulisema tutatumikia hii country bila uoga, bila mapendeleo. We witnessed these attempts by political actors to try and infiltrate and to influence our election officials. Now sometimes I wonder what value. Kama umepiga kampeni yako vizuri, unajua wewe kabisa unajipiga kifua, you are going, you are popular. Why do you want to look to harass our presiding officers and returning officers? You want to secure an illegitimate victory. Then unasema you are a leader. And the manner in which you secured your victory is questionable. So there were those attempts. And me, I will not mince my words. So again, we have to do something about that. That desperation that makes people attempt the impossible. And it's a high time political actors learn. Where is the chairman of PPLC? Yes, my friend Misati. Train your people that to steal election in this country is an impossibility. These returning officers here can confirm to you, even observers, honest observers will tell you, the media that witnessed these by-elections, it's impossible. Ukipewa shilingi 1,500 utapata kura wapi ya kuweka kwa box na utawekelea wapi mbele ya all these cameras and eyes? It is an impossibility.
So let us get that clear. Of course, so in conclusion, because I've spoken so much, let us keep that spirit of cooperation, collaboration, partnership as we build our democracy, as we take it to greater heights. Most often when you're in this country, you feel like the world has come to an end. IBC is not working. I don't know, this is not working. That is not working. But when you step across, when you board the aircraft, you go to one of these countries, down south or up north, that's when you realize, actually we're in paradise here. Our systems are working. Our democracy is working. And largely because we are hard on ourselves. And I thank you, those of you who keep on holding us to account. Because it's through holding us accountable. It's because of putting us through pressure that we perfect our democracy, that we perfect our institutions. I thank you very much. Nyakoromo gi joma mago pichni mabiro ni achiel kachiel bure Nairobi kae en twak ma okelo jokanyo mopogore opogore mane sekta mano ma ochung' e yiero to nyaka chiwo ripod yiero madundo. Jafwambo mara Walter Nyambaga nitiere kar kanyo kendo bedo kacha ka en gi thuolo mano mar winjo matimore kacha. Iwacho ni ne giyudo complaints kata ng'ur mago maromo 9 ka 6 kuomgi ne giwito oko, 3 modong' noter nyaka e High Court, kendo oganda ntiere mosebedo kagolo paro mopogore opogore. Jakom mano mar IBC Erastus Ethekon bende oloso kanyo ka giwacho ni ero koro sani girito mondo mi gine ni okenge mamoko dhi bedo magi e chenro gi. Bende giwacho kacha ni ntiere kuonde luto ombulu maromo 6 ma bende ne okale midhiero mano mar wang' kachiel koda ka voter bribery. Nitiere moko bende ma ketho mwandu mopogore opogore mantiere kar kacha ma bende obedo kae ka warango gi e kinde ma wadhi nyime kodgi kae. Okwayo budget mondo mi ogol chon mar mondo mi okonygi e chenro mano mar ikruok ne yiero maduong' mabiro. Mao kod mamoko bende mowacho kacha ni nitiere issue kata achiel nade moro mokwakogi ahinya kotenore kod wach mar super agent. Ni to en ga ng'a? Mano moro bende iwacho ni nyaka gi define kata nyaka ging'e ni to tije wuon en ang'o e kinde ma korwa chomo yiero maduong'. Mano wach mantiere kacha. Wacho ni mar Kasipul ne girakore godo makare kendo ne gichiwo fwai ne jochung' maromo kacha $1 million moro ka moro. Mano 2 mano chwak e nyimgi kacha. Nyaka sani okwaramogo jwang' yena mono mi alok tanga awuoge maka mag yiero kendo abi kae wachako twak marwa yanga ka warango wechegi mag bero lwasi mano mar ohala pacho kae. Ma en singo mano gol kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi one ni adieri nitiere pesa lwet jopiny. Bende en adieri ni pesa nitiere lwet jo ohala ma pacho kae. Iwacho ni osemed rid chike mago mag neno choko osuru e yo makare kendo ne gi bende ochopo ne japiny. Chenro mopogore opogore ahinya mar keto ngimagi obed makare kod chenro mamoko bende mag chulo osuru. Osuru ne ichule. Nitie jomoko machule mang'eny, chule nus, koso jabedo ni kete yo machal nade mondo mi chenro mamoko bende odhi nyime. Antiere ka kod welo madami thuolo mar mondo mi omos watu chaka twak tir. Antiere kae kod CPA Evans Ogutu ma bende jalonyo e weche mag uchumi kod mago bende mag kwan. Iwacho ni mag rango kaka itiyo kod omenda e bero uchumi e sectors mopogore opogore oyawre kendo machiegni. Erokamano ahinya Clay, adamu moso nyikwara mogo noyawre uru kuonde duto muwinjo ae. Kawuono wan gi thuolo muyudowa matin wada wacho wechewa mag ohala kendo migawo ma sirikal osekawo mondo mi programs mag ohala odhi mbele kata mago ma jo ohala bende neno ni gin programs mathiro ohala gi. Erokamano ahinya. Erokamano bende kuom yudo thuolo mar chopo kar ka achiel kachiel. Kamachielo nitiere ka kod ja ohala ma bende ne jalony e weche mag ohala pacho kae. Atudo achiel kachiel ochopo e studio marwa ka ma Nairobi. Wantiere ka kod Ronald Ogutu. Oyawre kendo machiegni chenro mar mbakoro. Erokamano Cleo. Akawo thuolo an Ronald Ogutu mar go erokamano kuom chopo ka gi miya thuolo ni. Kawuono ne wadwa wuoyo weche ma kaka sirikal
temo kelo mikakati mar ohala to gi usuru to gi yore mamoko mantie manyien kaka jo ohala winje ma kaka gimbe ging'iyo kaka sirikal nyaketo negi mondo gidhi mbele go ohala magi. Erokamano. Kaono nyakoromo jwang' an gogutu ariyo wacho ni en gino mana apo mana ka posto wuok koro ng'ama ne kacho Clinton kirange kimiyo gutu machielo gutu moro gino gutu ariyo man e studio karka koro sani ada penjo Ronaldo Gutu ochal nade bedo ja ohala e piny Kenya e sirikal mar William Ruto sama walose ni chike moketi lwasi makare matimo ohala ahinya mae mamako chenro mag osuru ne japiny chiwo. Kaluwore gi sani to osuru nitiere ma jopiny nokoikore ne. Nitiere sirikal ni gik mang'eny monokelo ma jopiny aparo ni nok gin ready ka gik nyalo timore. Ma gino medo keto ohala bedo matek. Nitiere achiedh nade ma koni gi kocha jopiny ywak ni sirikal tero gi matek ma moko be dwa loro enri magi moko be neno ni gidhie pinje moko ma ok Kenya. To ka wang'iyo gini moso en mana ni sirikal nonego kuongo nyis ja ohala kaluwore gi usuru ma giketogi. Kaluwore gi kaka ne gikelo e-TIMS iyudo ka dhano mang'eny ywak ni gino miyo usuru bedo malo. To kidogi ng'iye mos be ja ohala neno ni gicha be medo geng'o loopholes moko mane inyayudo kaka ja ohala mondo ikonyri oko kacha. Koro kwa ng'iye mos en ni sirikal onego puonje ja ohala ma wabed gi price rates mag kaluwore kata kwach ni kine gige construction materials onego wabed gi guidelines mag jo ohala te piny mangima e piny mar Kenya ma ka ineno kushuru odonjo to waneno kaka jite nyalo bedo gi environment no mar timo ohala. Erokamano ahinya. CPA Masugutu kantiere iri lwasi mar ohala osechalo nade mar piny Kenya kae kirange kod pinje malibamba yae kaunti mo Mabei ma Migori uchiegni ahinya kod piny libamba mano ma Tanzania lwasi mar kono kata koro ni sani gin gachiedh nade magi mago mag tok yiero ndio weche mathoth ahinya kirango kama piny Kenya chung'e ka ipimo kata kod pinje maoko ahinya mantiere Afrika ma ugwe kata East Africa kae. Erokamano ahinya Cleo. Mokwongo nyaka wayiere ayieya ni nitiere migawo momi ja ohala to nitiere migawo momi sirikal. Man is very important. Every country ing'eni ushuru chalo pesa miji chule od ng'ato midakie. Manyiso ni jo Kenya ka mondo midake piny miluongo ni Kenya nitiere migawo momi ma nyaka timre nade nyaka ichul. Koro one thing mondo mi japiny ma piny kucho owinje malong'o wacho niya kidake oda panga nitie responsibility momi mondo timre nade mondo itim. Manyiso ni odno nitiere mondo mi bede odno nitie bill mar sitima mabiro bire, nitie bill mar pi mabiro bire, nitie bill mar sewer cleaning mabiro bire. Koro magi e duto e responsibility momiwa kaka jo Kenya mondo watimre nade wachul ushuru. To king'iyo malong'o ibiro yudo ni compliance rate mar jo Kenya machulo usuru mondo mi odni obed maber ibiro ni compliance rate is about 55 to 65%. Manyiso ni mokwongo kapok wawuoyo kuom migawo mar sirikal onego wang'ere ni wan jo Kenya be wan compliance bwachulo ang'owa bwachulo usuru manyalo tego odni. Ing'eni ka un e flat un kata tenants 50 to ji 10 kende ema da chulo rent to at the end of it you expect ni landlord ni o haya ni ng'ama timo laundry o haya ni gik moko duto bed makare. Migawo mokaw gi ji 10 tek marach kaw migawo mar ji 50 mano nego timre nade mano nego chul rent. In short kopo ni compliance rate wan piny to migawo mwa expect kuom sirikal biro bedo ma yom nikech wan kende ma ok wa comply. Koro mano is one responsibility manyak wakaw kaka jopiny. To nitie responsibility ma wamene sirikal en pesa ni ento kwa choke maber. Uto un gi migawo mane mar tiyo gi pesa ni mondo mi pesa oduok kuom johala. Be nitiere migawo kata incentives ma sirikal osekawo mondo mi okony johala. Koro kwa ng'iyo ohala mar Kenya ka
unlike other neighboring countries, nitie ga tax bands kata layers manitie. Ibiro yudo ka corporate tax ma ing'ado ja ohala resident company, ibiro yudo ni Kenya ka corporate tax en ga 30%. King'iyo neighboring countries machalo kaka wan ing'eni kwa compare East Africa, donge en mana Kenya ka, wan gi Tanzania, wan gi Uganda to gi Rwanda. Burundi be ni kanyo. Koro kiyudo wachagi corporate tax, ibiro yudo ni en ga 30, ng'enyne en ga 30%. Except for apani Rwanda cha ema margin mare is a little bit lower. To king'iyo moro machalo kaka pay as you earn. Pay as you earn, ibiro yudo ni apani Uganda mare ma 40. To wambe ni wakelo margin moro ni nitie 35% ki earn more than 800,000 per month. Manzo ni kwa compare generally tax mar Kenya ka ok rach ahinya. The only thing en king'iyo tax to GDP, ibiro yudo ni marwa to ni malo moingo the neighboring countries. Mano the ability marwa mar choko pesa mwanyalo rito go economy than borrowing. Manyiso ni tax to GDP ko poni yudo ni en malo, manyiso ni pesa ming'ado wa ni malo. Mano be nyaka gine to en ga gi pros and cons. King'adi pesa mamalo en nang'o, igolo migawo mar kwecho borrowing oko. Manyiso ni you can finance it on your own. Koro an kang'iyo lwasi mar ohala, anyalo wacho authoritatively ni nitiere migawo ma Kenyan government osekawo, to nitiere moko man gi nyao manyalo miyo ni pesa pok obedo lwet japiny. Pesa ing'eni en liquidity. Iwinjo. Nikech nitiere migawo minyalo kawo ma mid term gi long term, ma short term kata por ibiro ni kata man initiative ma Kenya government osekawo go, pod pesa onge lwet jo ohala gi sani. But ging'iyo ni mbele ni kuro be wanyalo yudo yot moro. Mano gima nyalo ng'iyo gi sani ni ere migawo ma sirikal osekawo sani manyalo yomonwa ohala in the near future. Ang'o ma miyo ohala bedo mayot? Mokwongo en cost of energy. Iwinjo. Be ginyalo yudo bech sitima ka en processing company kata mana overhead. Be ginyalo yudo bech sitima no kata bech power e yo mayot. Number 2 en infrastructure. Nitiere ng'ama nyalo kata golo chambe puodho mondo mi ochop kata chiro, is a big problem. Be nitie migawo ma Kenya government osekawo to improve infrastructure machalo kaka yore. Iwinjo. Mago are very important. Mugik en in terms of gains and allowances. Be sirikal omiyo ja ohala thuolo mar recover pesa ne manutiyo koko develop ohala. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ang' waduog warangi nikech wang'e ni wantiere Afrika ma ugwe karka to ohala ne itime piny Kenya kae. Kirango gigo mosemiyo ohala obedo mayot ahinya e piny mar Rwanda. Keto Rwanda achiel kuom pinje matimo ohala yote mokalo. Gin ang'o gini mantiere karka. Bende wantie gi real time tax reporting. Wanyalo wacho ni sama ichulo osuru odhi kama chal nade, channels gi gin mage mantiere, to nitie atamalo 16. Wacho ni Kenya mani kode ma piny mogik, wacho ni mar VAT, kirango Afrika ma ugwe mangima gin 18 e pinje gi duto. Kenya mani kode atamalo 16. To bende jo ohala chiwe ma pesa ma sirkal onego bed ni tiyo godo e wacho ni gero sectors mopogore opogore. Aduongo kaka Ronaldo Gutu kachal kod Evans Ogutu e twak mwadhi go mbele karka, kik idhi mabor. Timna gimoro. Adani wi mondo wil koda nyaka chieng'. Pari nyathina, kata ng'o madhi timre? Kik item nyiso mama ni gimoro amora matimre kae. Gisani ngimane ok nikare. Bende ni winja maber. En ang'o ma unjare otemo wuo sani? En ang'o ma in iluongo Sanju ni Rajiv? Dong in iluonge ni Rajiv? Dawe ni ti. Ane Rajiv. Adwa ni nyisa. Nang'o momiyo? In gi Rajiv nudhawo marach kamano. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial
star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Machini kena nyakura muge juang dai koskalo pradei kod adek tok sangwen wadhi nyime ka kod twak antiere ka kod Evans Ogutu CPA kachiel koda ka jalonyo weche mag ohala wantieko kar ka Ronald Ogutu. Ronald, achak kod tielo ni mar ariyo. Awalosi wi atamalo 16 memwachi mar value added tax. En gima jo ohala tiyo godo e kinde mathoth. Kembe ma jok moko ndikre, ng'ato ponono ndikre oyawo ohande kata kambi to kian atamalo nego bed ni ochiwo. Koso poko manyo rieko ka wuok kuom ng'ato kaka CPA Evans Ogutu mong'eni atamalo 6 ni kamondike gacha adier onego bed ni entiere kacha. To diponi ja ohala kale lal moro ka oketo 16% ni kwan ni ugo nade kaka jo ohala koso nu wega okacho wacho ni ero atimo ohala ma siling 10,000 16 ni diwuok mana iye kata abo chule na dongi siling moro maromo 8,000 kata ka 7,000 kama entiere kanyo bang' golo gika duto monego bed ni rango achiel kachiel e yohane. Ero kamano Cleo. Ka wawuoye wach mar atamalo 16 ni. Ma Evans opogo gigo maber kowuoyo mbele kacha. Ma pesa moko nego jaola wuoye. Ma pesa mar sirikal. To ma e pesa ma kuma sirikal be yute nikech itimo ohala e iye ka. Nyaka ichudi okinini oyuda giri titing'e dhi to kuma oyieni ni time ohala ni tiweye nono. Koro kang'iyo gima jo ohala ok ong'eyo ma jo ohala matindo kuma gina paro ni temo kelo negi shida matindo kowuok kuom ja ohala en ni sama odhi uso gire moro gini uso kata wach ni for example siling 10 en obro ng'iyo mana siling 10 ne ni gi profit ne mane wiye cha to wiye wil ni iye ka onego mede atamalo 16 pes sirikal. To pesa ni kosemede onego ochule. Kisa mitimo ohala gi sirikal kata kembni mamoko gi ibodo ni atamalo 16 jogo ma watimo go ohala kao atamalo 2. Mano gine ma gibro tero ne sirikal. To in kaka ja ohala idong' atamalo 14. Ma kochuli e dwe mabiro kitimo returns magi tidwoke ichiwe. En pesa monego ichiw, ok en pesa ni. Koro jo ohala mang'eny aparo ni pogi paro ni pesa ni en mar sirikal. Gimanyo yore moko iye ka mondo gilal kode to moko be ng'iyo ni sama osetieko ohala cha kogole oyudo lal. Nikech sama notimo pricing mare noko include pesa mar sirikal men atamalo 16. To kwa bire oelni madongo jogo ma oseng'ere ma wach ni kembe gi obe register e-teams gintie kacha. Kaka sani system chosebiro en gima ni kanyo ma kigolo agola invoice mari to bro golo ni ma ni setimo ohala mari mar pesa ni. Atamalo 16 en ka. Gige gi moko minyiewo riside ka nikech riside sama inyiewo risit kaka ja ohala ichulo atamalo 16 koni. Ma dhi konyi ok itim double taxation. Kisa mi chule anyiewo gimoro kuom Evans. Atere ne client na. Dong asechule koni. Koro risit ma Evans omiya ema abro chaka miyo sirikal ni atamalo 16 nasechulo endika. Evans chako ting'e tere kacha. Koro jo ohala mang'eny emonego ng'e ni ginie sama odhi Evans nyiewo gimoro owuotho gi KRA pin mar kambi motimo go ohala no to bro miyo Evans keto kanye e system mare to gini bro bire system ne koni koro neno koni maka duru motimo returns mare gini dhi konye koro wa avoid kendo ka double taxation. Erokamano ilere yo makare CPA Evans Ogutu da ruaketo kendo kama nitie ka tielo ni mar ariyo. Jo ohala
timo ohala giyudo yuto maggi. Pes sirkal atamalo 16 ni moko kuom gi ok chiwe ne sirkal. Bang'e wawinjo ni nitiere gowi ma weg ohala nitiere godo. Moko thoth ringo kata $100,000, $300,000. Moko thoth ahinya mipenjo ni magoro ka en gowi mantiere godo kata pesa monego bed ni okere. Pesa na dhi gole kanye. Johala donje dang'ni mag paro gi paro mathoth donje. Kendo kae nitie moko makao kenge moko mopogore opogore manyalo bedo ni buogo kata ng'ato. Iwacho kapok ichopo kar kae mar kawo okang' ma kama. Itegri kod sirkal nade kar kae mondo mine lwasi ni adieri sirkal olose in bende irite. Erokamano ahinya. Ing'eyo chon ne jo ohala file return mar VAT ni manually tiende ni ikawo kata riside moko minyalo dhi choko kata e supermarket tiketo gi tek ne gin gi pin tiketo gi nikech VAT en ga gokenge ariyo. Nitie ga iluongo ni VAT input gi VAT output. Gimonego bed ni ichulo e net manyiso ni kopo ni waro gik moko man gi VAT mag 900 iwinja tiduogo iuse dweno gik moko man gi VAT mara kata 800 manyiso ni VAT on the 900,000 16% mare to gi VAT on the 800,000 me uso cha the net effect gimonego bed ni declare e dwe mabiro manyiso ni before the 20th day of the next month onego bed ni dango ichule. Manyiso ni VAT gimomiyo ne sirikal kete kamacha en iluongo ni en consumption tax. Iwinjo opogore gi income kata corporate tax. En gima en value added on consumption. Atemo wacho ni kawuono ka waro mwandu kata ka onyiewo simba ni to en gi VAT tadwa dhi use ok anyiewe na dhi ti kode koro maybe odhi onyiene VAT mane iye en 18,000 manyiso ni asechulo VAT no kaware koro nitiere VAT koro ka ause anbe seche moko adhi auso simu ni e nengo moingo mana warego koro VAT ma use cha en 20,000 to nikech 18,000 ne an masechulo initially koro what I will going to declare en adhi chulo sirikal 2,000 akeni winja because you had already paid koro sirikal mi thuolo mar recover the input gi output ok ni dhi chulo VAT 20,000 akeni winja but you need to declare ni uso ni en gi VAT mar 20,000 to na ware gi 18,000 what you are paying is 2,000 but normally johala mang'eny ok ohero declare. Nitiere mano mar ng'ama ok ohero gi ng'ama onge kod ng'eyo nikech sani loso gi ng'ato matimo ohala Chirombero Kisumu iwach ni ng'at moro mantiere Posta Migori kacha kata ng'at moro mantiere Uriri e chiro jogi kama gintie en onge mar ng'eyo to ng'ama onego bed ni nitiere kacha nikech giduto ok degi dhi e tax iwacho ni tax academy kata tax class ma ichiwo kod jo KRA kama gintiere. Koro mokwongo gima nyaka ja ohala ng'e mondo mi chul tax mar VAT migawo mokwongo nyaka sirikal register mibed gi obligation mari na pin niya ing'eni kisechopo higa 18 to sirikal okawo migawo ni bedo gi pin certificate but ok ni ja ohala moro amora man gi pin gi VAT obligation nyaka idhi kaka ja ohala me register e system niya ma sirikal KRA kawi ni oyieni ng'ado VAT mano gima nyaka koro ok ja ohala moro amora manie kor gweng' nigi migawo mar chulo VAT. Koro en mani kionge gi migawo mar chulo VAT ibiro dhi asara en niya sami dhi wero cha to seche moko iware kuom jo ohala mobedo registered gi VAT to in sami dhi use cha tidhi use to ok recover VAT cha nikech nionge gi obligation cha. Koro watemo encourage jo ohala imbe register VAT mondo mi timre nade mondo mi ibed gi claim. En mani gima nitiere ni threshold ma sirikal boketo nikech nitiere ng'ama oyiene bedo gi VAT to nitie ng'ama oyiene gimoro mobedo go miluongo ni turnover tax. Nitiere ka pod in gi pesa moro matin ne milion apani between 2 to 5 million ok mi obligation mar VAT imi obligation mar turnover tax to seche duto mari dhi mbele timi obligation mar VAT. Koro mokwongo wanyiso jo ohala niya dhi ka KRA declare your reasonable source annual income mondo ibed gi VAT obligation. Kisebedo gi VAT obligation to dwe ka dwe inyalo bedo ni e-file to sani sirikal bokete mayot ni seche duto midhi waro mwandu timiyo jogo pin ni to gikete electronic tax invoice management system manyiso ni
mondo mi irit ni mondo idhi file gicha tiyudo ka sirikal osekawo osedeclare ni, manyiso ni kidhi kucho ilog into system tiyudo ka maka ne osebedo captured the system, manyiso ni it is just like real time moko matimore pinje machalo kaka Rwanda. Gimomiyo sirikal nokawo migawo mar digitalizing the tax system mondo mi kuo mar tax cheat kik bed mang'eny. Koro onego bed ni jawala kawo migawo mar wacho ni obligation mar ushuru ni enan, to chutho kok gitimo kamano tibiro yudo ni ka KRA oduongo to loro duka to dwa epo ni nikech mokwongo onego gibed thuolo mondo mi tim public participation and sensitization, wanyis johala migawo margi mar chulo osuru. Ok ni kineno ka ja KRA tiringi loro duka ni ng'ani biro juogi, kata gimidwa juogi no seche moko en ratich ni ok onego timre nade ni juogi. Koro wakauru thuolo mar educate johala mondo mwanyisi kawuono ka ja KRA okelo ni gimoro ni odimanda 100,000 kuomi, johala mang'eny pod ringo biro kata kuoma ng'at machalo CPA mondo mi okonye understand. To kopo ni gibedo trained, gibedo registered on their own, ginyalo nyiso ni 100,000 ni to onge kaka nonego achul nikech understand VAT input to gi VAT output. Koro an anyalo wacho ni johala mang'eny mistake mosebedo otimore mang'eny nikech ka ng'ato winjo ni ushuru to ng'ato wacho ni en gimoro matek, en rang'iny mamalo mok inyal lero ne tiende mowinji. Koro onego mi sirikal kawo migawo kata jo KRA mano ondik mang'eny ka gibed ka gigo mbaka gi johala mondo mi ginyis johala ni obligation mari en mane. Ka igo rumo ichulo income tax, kopo ni register e kambi ichulo corporate tax dwe ka dwe, kopo ni uso miwero ichulo nwa value added tax. Seche midhi kawo mwandu ka oko nitiere import tax, iwinjo ka iuso kong'o kata gik machalo kamano nitie excise duty. Koro magi duto kopo ni bedo kode piny kiele ka iwacho negi mana kaka gitimo public participation ka gidwa impeach ng'ato, mache migawo manego gikawo mondo mi gis johala ni ma en migawo monego bed ni kawo to chutho. Sirikal ohero gik moko liluongo ni sirikali, maneno ko gik osuru tipando to ko gik moko tiyawo. Kama gitie ma example malongo wacho ni impeachment gimake gi mbi giteko cha kaka gintie kod achiel kachiel. Nde gik moko mamiyo johala timo ohala maginya bedo weche moko machalo kaka tax incentives. Afrika ma ugwe, piny Rwanda ni malo kode, giboko ni kacha ni gin gi higa maromo 7 year tax holiday e kind gik mamoko mantiere kacha. Winjo ni nitiere special economic zones mewacho ni kacha en 0% mano corporate tax kuom higa par kuom gik machalo kamagi. Magi jok moko mantiere ma timo ohala e pinjegi to gin jok mobiro keto mwandu. Moko kuom jotimo ohala gi Ronald ka nitiere kuom kar kae iwacho ni moko kuom chike moketi kata piny Kenya ok jiw ja SME. Giwacho ni en SME monego bed ni timo. Sirikal masani lose weche mag Hustler Fund ni mai pesa modemi ka mondo mi chak go ohala omi siling 2,500 ichame urumo kata ikete kumoro to lalni. Iwacho ni okunywa pi, okunywa maji, odhi olal kendo kama gintiere kar kae. Ere kaka inyalo ket lwasi no bed makare bende ne small businesses kata kirango ni incentives ka imiyo jok madongo SME support bende ka nitiere moko we oko mar mondo mi one ni ng'acha neno sense mar chulo osuru kata kukawo thuolo mar higni 7 okawo setup ohande kata ka en profit mokwongo wach ni profit mari mokwongo maromo $1 million gi wiye mondo mi ne kata ka inyalo rate mare mokwongo ni kata nono kama gintiere. Erokamano kendo Cleo. Aparo ni tax incentives ne johala man piny en gima onego sirikal ochiw. Kech kanyo watemo avoid to kanyo be is another backbone ma sirikal nyalo yude kaka dongore. Johala man piny king'iyo namba gi gin jogo mang'eny. Kata kawuono ka wawuok ni wachopo chiro mbero kacha. Jogo man piny ng'eny molo jok mose ngirore ohala ki ohala nyado ji 2-3 but jok mang'eny ni kacha. To koro sirikal emonego many thuolo ma orogo joge gi be odhi opuonj johala man piny kako mi pesa ni en pesa mar ohala, ok en pesa mari michamo ni kunywa maji. To sama gimbe giseko chokore kacha cha onego gibed ka en gi paro ni magi gik ma sirikal chiwo ne en piny kocha mondo kiny obed dhano.
gigi duto en mana ng'iyo ni to jo Kenya kiny gichopo kanye, gibedo somebody ma bi nyalo ne society ma chieng' moro kata piny wacho ni asetimo ang'owa, ang'iyo kaka joga odongo ma wachopo gi ka wagolo gi levels mane gintiere, ma bang' higa achiel waketo ji jo small emis kata tamalo 30 odhi medium sized. To pod en mana ni nyaka ji omi riekono, ji training. Kenya dwaro training mang'eny kodhi ohala. A lot of people donjo ohala, to sirikal onego chak train gi SMEs, medium sized, kata mana jo ohala madongo, kaka gigi nyalo bedo mondo giyud kony. To kanyo bende nitie machielo ka, sami tiego joga, ng'eni wachomo kama dong' dakika 6 kata tieko chenro, wati kode machalo kama, nitie ohala, mano ma ji timo, giyudore kama tek, KRA biro kacha to wacho ni ma to nyaka chule kok udhi nyime. Lwasi ma KRA oseloso en authority, ne giwacho ni giloki mondo obed service, mano bo jakom margi manyien. Bende en moro ma ng'ato neno ka gima en service mitimo ne japiny, kose en moro machalo mana siem ng'ato kowinjo KRA ten koro piny rumo. Koko ni nigi gowi maromo milion 100, iwacho ni jogi ok anyal gogo kata mbaka. Jogi ok anyal gogo mbaka moro amora koro kaka ginyalo duoko na pesa ni piny, kata gimiya thuolo, gimiya schedule manyalo chulo godo pesa ni, ang'eni en gowi ma ero asebedo godo kodgi, nyaka to chule. Bende KRA onego bed gi it mar winjo jok machalo kamagi, to gin jo ohala mondiko bed ni jok moko mathoth. Imako ng'ato achiel loro kare, ji 100 ji 1000, dong' ka onge kar gi magi yuto mapile ka pile. Kaluwore kaka jatelo nowuono, to sani KRA onego mi ja ohala it mar wuoyo. To be mana kaka CPA nosewacho, sani kata ka ja KRA pok ochopo iri, bora ni in gi registered PIN, ing'eyo maber ni an to jo KRA ang'e ni dhi chopo ira ka, nitie pesa gi manyocha chamo, ma pes sirikal mana chamo. En e system ni nene gioro gi e email. Ka en siling 10 ema ni chamo, inene kata je KRA pok ochopo iri. Kata tinde ang'eno bro wacho ni en adiera. Nitie email mioro ni kata dek kapok ja KRA ochopo e dhod duka mari. Koro sama pod communication gi osechopo iri, in kaka ja ohala ikawo okang' mane? To in bende nyaka ipenjri penjo ni to pesa mar sirikal cha, ang'o manotimore momiyo nokichiwe dwe mane obiro mane timo ang'owa, mane timo returns, kech ok obi immediately. Koro japiny onego bed be jadiera ne sirikal. Wacho ni kichamo siling 10 kod sirikal, achame, to abo yudo thuolo. Sirikal boikore mar winjo kokalo kuom KRA. Inyakono KRA ni ero, obiro ka to en milion 1 ka ema chamo, adhi chuli mana mbele ka, milion 1 siling 10. Iwacho ni en mana tamama idho mos mos, wa siling 10 odhi 100, chamo 100, chamo 1000, chamo 1000, milionde koro biro ka to dipoko oketie bugo mabuok teke. Gima japiny okwongo nego ng'e, nitiere japiny mibiro yudo ka oyaw account ne moro kata mar saving, kendo kata milion 1 kata mana 300,000 odonje e account ne no. To konyise ni koro dhi ode clear NDA report mare gi ushuru mara nego chul, iyudo ka ng'ani ode clear nil return. Mana dieri. To ng'e ni pesa te en gang'o e bank. Ero nyalo bedo ni pesa neno ok attract kategori mar ushuru moro. To gima KRA gombo ga kapok gibiro kuomi, declare ni 1,300 to nayudo. To seche moko nayude through pur. Koro pur ni onge gimiluongo ni value added tax. To japiny rito moko declare maka KRA ochope dhode. Kokiyudo ni maybe ni yudo 1,300 kata higni 3, koro en 900. Koro failure to declare cha, nikech piny be makadho chike through elected representative, iyudo ni 900 no koro gigo 30%. Koro kogo 30% ochako ywak niya, ere gimomiyo ing'ada pesa to kata gima nayudo kato onge. Koro watemo encourage japiny niya, so long as in gi pesa moro ming'eyo ni can be electronically traced, obede M-Pesa, obede e bengi, onego wakaw jukumu mar declare pesa go ne sirikal kaka ja ohala. Ok ochuno ni pesa duto te miyudo nigi tax bands go duto. Mano mokwongo. Mar ariyo,
watemo loso gi sirikal nikech wa compare with the regions ma wantiere. Watemo nyiso sirikal ni incentives ma ginyalo timo, be it capital allowances ma gitimo ne jok mobiro rito keto mwandu gi Kenya ka, be it value added tax ma ginyalo golo ne some raw materials manyalo biro e Kenya ka, mondo mi raw materials modonjo e Kenya ka obed e nengo moyweyo, mondo mi kambi ma Kenya ka nyalo yudo kaka nyalo manufacture gik moko duto te. Wa compare with the other regions mondo mi thuolo mar ohala obed mayot. Koro mano gima temo encourage jowa. Nitiere obligation mar jo ohala, nitiere obligation mar sirikal. Chutho, what is important, and two of us nitie gi responsibility ma nyaka watim. Kik wabe ka compliance rate wa is about 55 to 65%. Manyiso ni ya kleo in mondiki, in ing'e ni seche moko nyaka ichul osuru nikech employer withhold ore kata kapok ochopo iri. To wan madwa timo self declaration kata self assessment tax. Chuth ibro yudo ni jok ma timo self assessment tax gi declare mana 10% of what they are supposed to pay. Ibro yudo ni kopo ni ne sirikal ema ne hold kane pok oyudo gi, tibro yudo ka tax o increase sawa sawa. Koro obligations gi duto wamigi japiny, wamigi sirikal mondo mi ushuru ni obed e yo maber. Aneno ka sirikal osekawo thuolo maber kendo I encourage them. Thank you. Erokamano ahinya. Wach mogik bende kotenore kod ote mari ne jogo ma pono timo ohala to gionge kod ng'eyo e bod dakika achiel mar mondo mi ilos kodgi sani kijiwo gi kanyo ne diere en ohala gino manyalore to piny bende nyalo dongore mana kokalo e ushuru. Wach mogik manyalo nyiso johala en ni johala oteme matek ne ohelni duto magitimo obed registered, obed business name, obed partnership, obed limited company, then bang' mano gi register gi KRA mondo sirikal obed gi data margi e piny ka mondo kony Kenya dhi mbele. Erokamano ahinya Ronald kachiel koda ka CPA Evans Ogutu kuom bedo kodwa okinyi makono ka warango chal mag ohala. Mok en giko ma twak ma kama, ang'eni twak machielo pod biro juma manyien kanyo ka warango ikruok ne sikuku, budgeting ne sikuku. Onego time nade skunde yaw ka juma manyien. Jo ohala nitiere kar ka bandiro chenro. Iwacho ni pesa ida cham Christmas ka yote. Ka warange kacha achiel kachiel nyodhi chalo nade. Dakika osekalo 55 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono. Mane makelo e giko mar chenro agoni erokamano ahinya ne jogo duto mabende obedo kodwa kar ka achiel kachiel. Ng'e ote man wuoro kar ka, ng'eni githoth ahinya mar wacho ka niero ka koro sirikal right now dispose shares mage ne wacho ni wacho ni as an only profit making company mano ma Safaricom nyiso ni sirikal temo mana domesticate revenue earnings just through local taxation. Wacho ni government okodich kod timo ohala. Trend ne delimit Kenya from earning foreign exchange. Ero weche mathoth tiere kar ka. Ramon Brains, Tony Kajwang, erokamano kuom timo kod Ana Nyar Mariko. Nyakwara mo Jwang gin mebede neno kendo oro ote SMS line ma maina riade ka uchel no ogoni erokamano ahinya. Warado chieng' makiny ka okelni chenro mar piny kod mbako romo anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakor mukeo nyaka chisango oriti masani.